to nene piny owacho openjre to kembe wagi mamagi jopiny miluongo ni public mills ok gidhi maber nikech kaka jok moketi mondo otel kuro ok osetiyo kodgi yo makare. Wanyalo kawogi ok ni mondo waketgi e lwete mondo gibed giluongo ni private mills, lakini mondo watim gimiluongo ni leasing. Lowo gi mwandu pod dong' e lwet japiny, lakini jok ma tayo kembnigi obedi jok ma loko ohala ma private. Koro nyocha watimo experiment gi Mumias. Ma higa mokalo, higa ka higa, pesa mawuok e Mumias mitimogo michulogo leasing dwe ka dwe en siling $50,000,000. Mano kuom higa en $600,000,000. Kipoge diere kende ma mano be man wadwaro mokwongo nonego bed ni wachiwo siling $300,000,000. $150,000,000 mowuok no tin ahinya kuom pesa mawuok Mumias. Mbaka ma jothuru onegogo, ang'eyo ni of course wasebedo kinde ma wantiere go ni joma paro mar jomoko ma bende